Penja kar chung od bura man Ndhiwa e kaunti ma Oimore noyudo fuong'ruok e chenro mag thieth bang' apis jaod bura makono komakore gi jokanyo mopogore e sekta mar thieth tero chenro mag thieth manono kod menyo tuoche mathoro chende e alworano mar neno ni jopiny oyudo chenro mag thieth machiegni kodgi. Jafwambo marwa e kaunti ma Oimore Ali Abich chiwonwa ler mathoth. Cases mabiro wuok ka biro shape ni to kar healthcare man Ndhiwa sub county onego beni timo nang'o. Ne en fuong'ruok ne jopiny kar chudo bura man Ndhiwa mano yuoro e skul primar man Ndhiwa kendo romo gi lakteche kod jochiw thieth mamoko mane kod lony e tuoche ma opogore ma osebedo ka chando jopiny e alworano. Chenro no mar chiwo thieth ne jopiny ne obagi kod jaod bura man Ndhiwa Matino Owino ka omakore kod jokanyo mamoko masiro sekta mar thieth kama ne gimenye kit tuoche ma opogore mosebedo ka chando jopiny kar chund burano. Higa ka higa ma jo Ndhiwa biro kendo ichekogi mondo ng'e ni ngima ni chal nade. Koro nitie department mar medical, joma screen cancer, joma tiyo weche mag mineme, joma timo everything. Ewa target mondo mi wayud ji ka madhi 3,000 to aneno dhi 5,000 to jowa moyuorowa ka bende pod otimo ngina ni nyaka gitimne gi thieth te. Jotuo mane yudi kod chandruoge ma opogore machalo mar wang', tuo mar kansa, kind tuoche mamoko ma thieth margi ok yot ne ochwal e ute thieth ma opogore mane kod lony mag thiedho tuochego kama idhi thiedhgi maonge chudo moro amora. Kendo king'iyo jok ma wengegi richo mosekaw ka 16 of them itero Kisii hospital correct ne gi wengegi kendo gikelogi gi van gi. Agone gi erokamano ahinya. Jo kansa bende nitie jok ma otimne gi screening ka moko yudi waketo gi gidhi e Eldoret MTRH moko be dhi Kenyatta. Bende ne oyangore ni tuo mar mineme osebedo ka chende moko kuom gwenge man Ndhiwa ka jokanyo e sekta mar thieth osebedo ka kedo matieko midhiero mar mineme e alworano. We are doing Jiga's intervention Ndhiwa here and also Suba South. Yes, and we started from 2021 and this project will last for 5 years. En chenro makende mageto reso jopiny mok nyal chopo e ute mag thieth e sa mowinjore mondo konygi mapiyo kaluwore kod tuoche mopogore machandogi. We believe that we should not only wait for the patients to come to MTRH. We also have a role to go to the community because that is where we are able to address diseases at an early stage. Preventive and promotive health is one way of addressing the burden of healthcare costs. Our main role here, of course, is to do general medical examination. We also do hepatitis B testing. As we know, hepatitis B is one of the causes of liver cancer. We are also doing malaria tests. Chenro ni machiwo thieth manono kod menyo tuoche mosebedo ka chando jopiny e ka chung bura man Ndhiwa tend ka chung bura niendi dhigo nyime ka achiel kuom yor neno ni chenro mag thieth ochopo ne jopiny e yo makare e kor gwenge. Ali Abich, Ramogi TV, Oimore. Wadhi nyaka Busia kama chenro mag thieth